Migori kama piny owacho kotenre kod riwruok kaka riwruoge ma ok mag piny owacho. Masiro weche mag pur e kaunti ya Migori ojiwo oganda mawuok e gwenge ma osebedo ka yudo koth matin kaka nyatike mondo mi oket maino pith mar bel. Kotelnegi kod Dr. Fred So mar riwruok mar First Bridge Foundation ma sani jolo chenro mar pith mar bel kod jamni ne jopur mane koth mar El Nino ohinyo e kaunti ma Migori. Giseyango ni bel timo maber e gwenge ma yudo koth matin. Osewacho ni kodhi mar bel bende chiek piyo kendo nitiere kod ber mathoth ne del. E bwo chenro ni motese ni Food and Agriculture Organization FAO kao kalo kuom riwruok mar First Bridge Foundation. Chenro no geto jopur 1,500 ka jopith mag jamni bende igeno ni biro siro. Which is irregular and is not reliable. So sorghum was an ideal crop. In addition to that, sorghum has been found to be very nutritious, and of late there's a lot of market for it. In fact, even Kenya breweries has enough adequate market for sorghum, particularly the Gadam variety that we gave the farmers. So in addition to just meeting their nutritional needs, if they have excess, they can get additional cash through selling to Kenya breweries. We have made impact to support the vulnerable communities to be able to recover from the vagaries of climate change, and this one will go a long way in building their resilience and even supporting their livelihoods in the future. We have targeted 1,500 beneficiaries in the county, and that goes into various activities including cash transfer, livestock feed supplementation, and also field crops, as well as animal health services. Ma watimo ne kuonde motuo nikech kuonde motuo gin gi dhok manyaluo mang'eny. To dhok mang'eny gi iyudo ni samoro ok githiedhgi, ok gichanjgi, koro ka tuo biro to hinyogi. Koro miyo kanyo mwang'iyo ahinya, to bende ok watamore ng'iyo kuonde moko ma bet ka opidho dhok mag grade.